to mage gik makwatimo. Erokamano ahinya Meshak Odede. Ang'eni gik mathoth nitie ahinya matimore sani kata kwarango sani Ramogi jwang'. To sani kama wachope ni yiena mondo mi ang' wakala ne ote mokare adek ang'eni ang' asom gi ka mana e mbui magwa kae achiel kachiel mondo mi ang' wayudgi ane ka wantiere korgi kae mago mbui kokalo e mbui mano mar Facebook. Wantie kacha Silas Kodua wacho ni omenda to ne chalo mana lo to kendo koro sani ok wane kama gichomo. Owacho ni anyonora e sama chon antiere twak kae. Nyamburi Junior wacho ni wach mar ndara mano maka japolo mano ma an pilot wuod sibuoche ndara no chal nade erokamano ahinya. Bazenga wuod Nyamwalo wacho ni nitiere chenro kendo luwo ka nitie kaunti ma Kisumu. Omondi Lawrence wacho ni to kare pesa mano ketenge mar konyo midhiero mar koth cha ento nodhi ka kanye. Ote chalo ka dali Jamampole neno live ka en Kilgoris Entageti mano out of United States. Mano nitie kar kanyo oyudo achiel kachiel. Missy Brian erokamano iwacho ni ne chenro kendo nitie Kaparo Asnam wacho ni mano wuod Uriri antiere chenro kendo wacho ni nyisna welo mantie kanyo kendo ogone erokamano ahinya kuom donjo sirkal official manote manoro ne Nyamita. Kata kamano osetieko chenro kar kanyo. Calvin Ochieng awinjo mos kantiere Kayole Nairobi wacho ni koth ogoyo boma ka sawasawa. Kono ne chal mar wach kama ntiere kar kacha Meshak Odede wach mar mugi okinyi makono ka watiyo gik mathoth bedo katimore wageni chieng' tich ang'wen jatend piny Kenya dhi loso kata kod ute ariyo mago mag od bura mano ma Senate kod mano mar od bura mamalo. Geno mane ma wabed godo ka koro tiyo kar kae e boda achiel modong godo to tieki. Erokamano ang'eni State of the Nation address biro to kang'iyo malong'o to okane gima wendo ma jatend piny Kenya onengo miwa ma ok wasebedo kwang'eyo nikech sirkal ni kaka sirkal iriembo waneno pile pile ka bech gik moko dok piny waneno ka bech gik moko idho waneno. Mak mana ni geno maduong' mwadwa bedo godo en gima ne wawacho ka e twagni mokwongo. Ne wagombo winjo e dho ker kowuok e dho jatelo maduong' mar sirkand Kenya William Ruto ni to en ang'o ma sirkal dwa timo mondo mi nengo dola odog piny nikech nengo dola kelo wae hinyruok ka wadwa ng'iewo gik moko mwatiyo godo kaeto ang'ogi ni mabende gidwa timo kaka sirkal mondo nengo mafuta odog piny. Gik modong' te to gina sigana. Gik modong' te to gina siasa. But japiny dwa winjo niya bende onyalo wuok gi siling 1000 modhi e duka mong'iew gik moko morome chiemo gi joode e odiechiengno nikech sama kawuono wawuoye ni samoro kiting' 1000 Cleophas tidhi ing'iew sukari kilo 2 500 oselal. Kichak ing'iew item machielo kata ing'iew mogo 2 for example dong pesa no rum. Pok oromi kata chiemo e ot ok inyal wacho ni ma to e kinde moko chien ka nyocha ni nyalo tiyo g 1000 mu chiem odiechiengno mut kal. Koro gima jopiny dwa winjo State of the Nation address en ni to bech ngima nyalo dok piny nang'o kata sirkal oseketo ang'o madwado. Kik wawinj sigana achiel mar mbolea. Sigand mbolea ni ne wachako winjo higa mokalo nyaka sani warito bumper harvest onge. Aya, agudiro kaya Meshak Odede. Ramogi jwang' mane makelo